Nyakora Mugejwang, kamora morama intiere ye namundo miarwa kini machiegni e chenro mar penj laktar mata e chenro ni en Andutho Tieno kendo en morna mokalo mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Wapuonjore wang'eyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare nikech ngima en mwandu. Ye namundo miarwa kwendo wakedo daktari wabonyiso nyinge en wuod kanye to kata dokono ken wenda ahinya lonyne en mane aito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari e penj laktar. Erokamano Ruth, koran luonga ni laktar Primus Ochieng'. Anatiyo Kenyatta National Hospital University ma Nairobi, tathiedho tuoche mag kansa gi yedhe mag chemotherapy, stima to gi thieth moko maluwore kuonde mag kansa go. Dala kucha an ja Kisumu, kar Nyamasaria, koran ja Kano. Tek totar. Erokamano ya jakano tek totar mabene en daktari marwa e chenro mar penj laktar. Juma mokalo chieng' tich ang'wen nitiere twak mane wachako mar adak tok thieth kata ka ng'ato nitiere kod chandruok mar kansa. Nyakora Mugejwang ne wabedo kod wele studio ka kendo ne wago mbaka ne wayaw line mondo mwapenj penjo duto te mwanyalo bedo godo nikech daktari wachoga ni thieth kata ka ng'ato tieko thieth mano korumo koka survivorship chako. Moro wachake kanyo daktari watude kod twak wa makawuono. Erokamano Ruth, koro thieth mar kansa kata tuo mar kansa opogore gi tuoche moko. Gima ji oluore kansa ni kansa nyalo duogo. Koro kaka kin gi malaria kwa thiedhi momi yath mar malaria mano ruma kabisa, to kansa kata kosetieke kansa nyalo duogo. Koro momiyo thieth mar kansa medore kata kisetieko thieth mano mino. Koro kata ka koro inama in ngima ma kansa no noserumo moso kwachni ni kansa free, pod nyaka dhige mbele gi thieth. Mar ariyo be masinde mwatiyogo mar thiedho kansa gi kata mana yath mitiyogo mar thiedho kansa gi nyalo kelo gi complication mang'eny. Molo kaka yedhe mag kansa thothgi ketho ga adundo mar ji, ng'ato nyalo bedo ni bang'e no adundo ok ti, adundo nyalo kethore. Bang' thiedho kansa nitie yedhe moko manyalo ketho kata obo ng'ato ma oboyi ok ti, ibed gi tuo makoro dwa chalo kata mana ma asma. Samoro kaka joma mine nyalo miyo kata koro ok nyalo yudo nyithindo. Joma chuo ok nyal bedo gi tong' mar ng'ama dichuo. Koro gigi tetete onego ng'i kisetieko thieth. Bang' thieth no gima nomiyo yudo kansa mar achiel kendo nyalo miyo yudo kansa mar ariyo. Inyalo yudo ni in gi kansa mar thuno, inyalo kendo chako yudo kansa mar cervix kata inyalo yudo kansa mar kama chiegni ka thuno kaluwore gi thieth mosemigo. Koro iyudo ni in ng'ama ja kansa kata kitieko thieth nyaka pod watim ni gimiluongo ni screening. Kansa ji oluoro, kansa wang'e ni onyalo landore kowuok kuom min modhi e nyathi, kuom nyathi modhi e nyakwar. Koro kansa ni wuotho ga e genes mag ji, kansa ni wuotho e families. Koro bang' tieko thieth ma koro ng'ato settle no, wanyalo koro wa extend wach thieth no wang'e to ere jok ma ichiegni go ma bende nyalo gamo tuo ni kaluwore gi genes ma un go. To mogik en ni jok ma bedo ga ka tuo jo kansa gimbe gibedo ga matuo. Tuo gi mang'eny kabisa en luoro kata bedo gi paro mang'eny. Jogi be nego chek wach gi mothiedhi. Koro thieth mar kansa ok rum gi chieng' mitieko thieth teno. Chieng' mar kansa dhi mana mbele kata kisetieko thieth gi te. Momiyo wach ma kawuono en ber kabisa mondo wawuoye mondo ji owinje jok man gi kansa to ok jok man gi kansa. Kansa koduogo thothne pod inyalo thiedhi mochak imiyi ngima machielo. To thoth ji biro kaka gino ringo mowuotho e del mang'eny kabisa nikech samoro ng'ato paro ni ka nosetieko thieth mochango cha wach norumo kanyo. Kansa nyalo duogo kata mana kin gi stage 1 pod onyalo duogo, kata ja stage 2 duogo, kata ja stage 3 pod onyalo duogo, kata stage 4 onyalo medore. Koro gigi laktar nyalo mana yudo kata onyalo mako gi haraka kidhiga ineno laktari. Emomiyo survivorship en gima duong' kabisa. To survivorship ema miyo ng'ato nyalo dak gi kansa kuom higni mang'eny. Nyakora Mugejwang winjo kaka Dr. Primus olero en survivorship. Tiende niya ngima bang' thieth mar kansa. Daktari oleronwa maber ni ok en jago no mane ithiedho kuom kansa kende ema nyaka ng'i tok kosetieko thieth nyaka jago no ma samoro nosebedo ka rito jatuo. En ang'o gini manyalo chando jago no mosebedo ka rito jatuo kansa to ento thieth ma imiye kata konya mimiye nyalo bedo mane daktari wamulane kanyo matin. Koro joma obedo ga mowacho ni caregivers. To caregivers ki nyabedo ng'ama en watni, onyabedo minu, onyabedo wadu, onyabedo dachuo mari, onyabedo kata mana chiegi.
jogi be bedo ga matuo to tuo gi ok en tuo mar kaka ma in gi kansa ni gin gi kansa gin gi tuo ni gin gi paro mang'eny gin gi tuo gi mar luoro ni ng'ama othiedho ni oro ng'ama odak go ni nikech tuo mosewach ni kansa ni nyalo miyo ng'ani nyalo lal jogi be samoro kendo nikech idhi e hospital gineno gik matimore samoro ginyalo rito ng'ato e ward ting'eni ward mag kansa samoro nitie jok moko tuo kabisa nitie jok moko kaka nigi kansa mantie kaka kuonde wenge gi mabe wenge gi nyabedo ni tuo no chamo kabisa feces gi tuo chamo kabisa koro jogi bedo ga gi luoro mang'eny samoro nyabedo e ward kanyo ko rito ng'ato to ng'ato Nyasaye okawo gi tuo mar kansa ni kata unyawinjo ni ng'ane mane wantiere ga go mabe waneno ga ka hospital cha ndo kanene nikech ng'ane ncho dhi ni kansa manotere koro gibedo ga gi luoro gibedo ga gi luoro mar jatuo ni gik ma kaka nyalo lal kata embo nyalo bedo matuo ma timre ni Nyasaye okawe tuo ni koro gik ma kama gimiyo ngima gibedo gi complexity mang'eny gibedo gi luoro mang'eny gibedo gi anxiety mang'eny omiyo jogi niga gi tuo mar ok en tuo mar kansa to tuo ni en gi kompiri mondo duogi back mondo giduogi back to e ngima maber ma koro ging'e ni kansa en tuo atuoya gigi nyalo timore ne ng'ata ng'ata to mane kaka timore ga to ka gimo timore ne ng'acha ok ochuno ni bo timore ga jatuo machielo cha moro ne nyikora muge jwang maneno chenro ni samoro ginyalo penjore ni wasebedo kod jatuo mar kansa moro no survive kendo ngimane dhi maber to mana kaka iwacho no thieth ok rum gi kanyo en kaka caregiver ochako thieth gi kar kanyo onego dhi e hospital moro amora omanyo laktar mag dangni mag paro gi koso onego bed ni otimo nang'o daktari kaber kabisa to onego bed ni sami ithiedho ng'ama nigi kansa ok en ng'ama thiedho mar chemotherapy gi radiotherapy nitie jok miluongo ni palliative care to jo palliative care thothgi gin lakteche kata nurses monego bed ni wuotho gi jatuo gin giwuotho gi jatuo kuom weche mag paro kuom weche mag advice kuom weche mag counseling kare ma wach mar kata mana chiemo biro miluongo ni nutrition koro osiptende mag sirikal kata mag private chik wacho ni onego giber ni department makamano makata ng'ama nigi stage 1 sama ochako wuoth mar thieth mar kansa onego bed ni giwuotho be ng'ama luongo ni jo palliative care team mamiyo gi advice mag weche makamago koro jo palliative care gi emonego bed ni wuoyo kendo konyo caregivers gi nikech onego bed ni gin ema ging'e ni caregivers onego yud negi thieth machal kama lakteche obedo specialized mana kuom chemotherapy radiotherapy gin komachielo ni ok gitin to kaluwore gi kaka pesa gi organization mar osiptende wa mang'eny samoro yudo ni caregivers gi bedo ignored kabisa ma gin ineno gi anena ka jok mobira kanyo to gin ok gibed integrated e thieth to in a good system kata sheria masanie jogie nitie kama onego gidhiye miluongo ni palliative care ma bo konygi kaka iwuotho gi jatuo mar kansa to palliative care ni sani nitie kata osiptende maonge gi cancer centers wan kata gi kuonde kaka Siaya cha wantie wan kod gi Homa Bay wan kod osiptende gi tema onge hospital mag gionge kama bende caregivers konyore ga kabisa gin jok miluongo ni support group en jok mosebedo gi kansa makata wuotho gi kansa kata thiedhore gi kansa to gin jotuo giloso group ma giwuoyo gi jiwo wadgi giwuoyo weche tuoche gi ginyalo konyo uwetegi kuom advice koro group go be samoro konyo gi nikech jarum go be jok mosebedo gi tuo ni moseno gima timore bedo counselors to counseling no ginyalo konyo go caregivers gi to caregivers kodhi hospital onego gidhi mani gimbe gidwa ni mondo otergi kar palliative care mondo otimgi waseno ka donjo mar palliative care thieth no osebedo matek nikech ji mang'eny manigi tuo mar kansa kodhi hospital giluoro ga dhi palliative care nikech kiparo ni palliative care jogi bo wacho negi mana wach mar tho to ok en kamano jogo nego migi discussion advice kaka chiemo o advice kaka side effect mag yedhe ma samoro laktar ne onge sama nyalo nyiso gigo te koro mana kaka palliative care koro palliative care kata in stage 1 onego bed ni neno gi palliative care ja stage 2 be neno stage 3 be mana kaka laktar mar oncologist neni
Nyakoromoge jongi winjo weche go kaka chala en chenro mar penja laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Kamwa gikeni Nyakoromoge jwang' wadhi yawo lainde mag SMS nikech adwa ni penjo mang'eny kaka nyalore mondo mi ipuonjri mang'eny kaka nyalore. Omiyo ka waduogo to wadhi chako kod SMS mari. Isebedo kod jatuo mar kansa, en ang'o gini ma diher mondo mi puonji. Omiyo kamoro amora ma intiere kik idhi mabor, kik isud kata matin. Waduogo bang' thuolo machuok mokalo. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber mi olne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota neka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. Odne opong'o mana hawi marach lilo. To sani bende koro ka anaparo wach moro. In nyaka nibie odne, pok aneno ka jokoruo biro ka imanyi. Nang'o? Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabende tich ariyo ka tich ariyo Nyakoromoge jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek Nyakoromoge jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Wendo kachopo tich ang'wen Nyakoromoge jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahide edition en thum kaliech. Loso kapuoyo Nyakoromoge jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ne bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawa. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ang'o mwatimo kawuono wago mbaka gi jomage gi jogo ma osebedo kod jotuo, gi jogo ma osebedo matuo, gi jogo ma samoro pod dhi nyime gi thieth ni en ang'o ma onego bed ni timo nikech en ngima bang' thieth mar kansa. Daktari opimonwa kacha nitiere gik mang'eny matimore e ngimani kaka jatuo kata e ngima jogo ma osebedo karit, to ere kaka onego bed ni timo mano e kama wantiere. To bende daher mondo mi apari ni kawuono wadhi yawo line chon mokalo, SMS wadhi yawo chon, orna ote mora mora penjo ma inyalo bedo godo e namba na mar SMS ma en 236 no abiro nuoyo 236 no. Daktari ni pimonwa kacha ni kata doko ni thieth oserumo to pod tuo nyalo duogo. Onyalo bedo ni en kidieny achiel to nyalo duogo e kidieny machielo. Ang'o mathoth ne timore momiyo nyalo duogo, omiyo kata ka ng'ato osetieko thieth to nyalo tang' ni nikech ma ano biro mokwongo ma pod nyalo biro tang' nitiere to tang' chal nade? Tang' biro nikech kichalo neno gik moko mabiro manyien kuom dendi, nikech kansa en gima ai dendi to mos onya mos manyako chope kiwango moro koko chako kelo complication e dendi. Koro molo to jok mamine kansa mano ka ng'eny kabisa ka kuom thuno, ka kuom cervix to gi mag lungs gi bwano kabisa. Koro kaluwore gi kansa mane ng'ato oseyudo chon, nitie kansa mang'eny kaka kiseyudo chon tinya yudo kansa machielo yo mayot. Example en kiyudo kansa kuom thuno mara cham, mondo yude
thumo mar achich yot kabisa. Kanu thiedhi gi masin mar radiotherapy, yot ahinya mondo iyud kansa mar obo kata yud kansa mar gland ma iluongo ni thyroid. Kanu osemi chemotherapy mag thuno, inyalo yudo kansa mar leukemia, kansa mar remo. Koro sami bedo matuo no, kino ka en tuo ma omedore kata iyudo ka ineno gik moko mo ithiedho to changi, onego idhi mondo laktar opimi, to onego ing'ise ni osethiedha e yo makama kama, mondo oncologist obedo involved, nikech oncologist ema nyalo guide lakteche ni ka ng'ama osebedo gi kansa makama onyalo yudo kendo makama kaluwore gi thieth moseyudo. Koro complication mang'eny mabiro ga luwore gi thieth maniseyudo kuom kansa manosechangno. Nikech chutho daktari wacho ga ni thieth onego bed ni ngima ng'ato dhi nyime, kata kodok ni kodhi nyime kaka yande ne en, to nitiere gik moko ma samoro ng'ato nyalo dwaro mondo mi odhi nyime kit ngimane. Kuom ranyisi, ng'ama miyo samoro thiedhe kotende kod tuoche mag kansa, odwa ni mondo mi gikone pod oyud nyithindo kod weche ma kamago. Ng'ama dichuo nyalo dwaro mondo mi oyud nyithindo kod weche ma kamago. Tok kansa, nitiere gima inyalo tim, ka nitiere ginang'o gini minyalo tim mondo mi ngima ng'ato ka nyalo dok e wang'e, kata kok en e wang'e kwenda tamalo 100. Mano gima duong' kabisa mondo wawuoye, nikech kansa sani wanene jok ma nyaka joma pod tindo kabisa, jok ma chako family, jok ma be nigi family to nigi family matin to dwa ni omedre. To iyudo ka thieth mar kansa ni, kaka owach ni ng'ato nigi tuo mar kansa mar cervix, kar nyodo kama nyodo nitiere, kama nyodo nitie. Jogi thiethgi en ga thieth mar stima iluongo ni radiotherapy. Radiotherapy komigi nyalo ketho kar nyuol kabisa. Kendo jogi kosethiedhi, kar nyuol no bopogore kaka ne entie. Mokwongo en ni kothiedhi gi kansa mar cervix moket stima no mokalo dendi, ok onego bed ni chako nyuol kendo, ok onego bed ni bedo gi periods kendo. To kata mana kor nyuol kono, kuonde ma ji riwore go no, organs go pogore kabisa, nikech mach cha wang'ogi. Jok moko nyalo ni kata mana kar nyuol no nyalo dhi madinre kabisa. Koro magi complication ma sama ng'ato yudo thieth gi onego wanyisgi kata ng'ato pok ochako. Ka in ng'ama miyo to kokichako family kata pod ionge family, inyalo timni gimiluongo ni sani harvesting mag ovaries, mag tong nyodo. Koro tong nyodo gi nyagol makan. Aeto bang'e inyalo timni thieth miyud nyathi. To koro kinyalo yudo nyathi ni boting'e, ng'ato nyalo ting'o nigo. Surrogacy. Koro mago gik ma sani itimo kabisa. Samoro be tong'o inyalo golgi kama gintie piny, tiyuagi malo, iketogi kadhi mana but nyarogno malo kuchicho, mondo radiation no, stima no kik makgi. Mago be gik mitimo. Thieth midhi yudo no nyalo ketho gigo. Aeto bang'e nyatim ni surrogacy ma iyud ma ng'ato chal bed gi nyithindo. Koro mago gin gik minya tim e piny masanie. Koro gigo ma mago onego bed ni sama oncologist neni mokwongo kapok ochako thieth, onego bed ni mondo iketo ng'ato through mondo ong'e ni to family history mare chal nade, history mag nyithindo, history mag nyuol, ikirom kamane, mondo kata ka ichango gi tuoni pod inya bedo gi family. To kata joma mine ma thiedho ga gi tuo mar cervix, komi radiation no maber, pod inyalo duogo ma idhi mbele gi ngimani mar bedo gi riwruok gi ng'ama dichuo. To nyalo kawo time mondo organs go ochang mobed maber mondo idhi mbele. Kata ng'ama dichuo pod inyalo duogo ma i-function mana kaka man. Emna ni tong' ema nyalo kethore. Koro ni tong' no onego bed ni wa discuss gi jotuo mondo wakonygi. Mama en gima onego bed ni nyikwa Ramogi Ajua ng'eyo, nikech sani kansa mako nyaka joma tindo. Ma koro ber ka ing'eyo ni inyalo gol tong' tikano, kata ichwalo gi malo kaka ni wacho mondo mi kik radiation kethgi kod weche ma kamago. Nyakwa Ramogi Ajua ng'atwa kata puonj aina gi nyalo yudo kanyo koke chenro mar penj laktar. Omiyo ber ng'eyo, ber golo dok e iti e gima watimo odiechieng' ma kawuono. Kik iwil ni kawuono wadhi yawo line, chon apani aseyawo line, namba na nitiere screen kanyo, go simu mondo mi ipenja laktar penjo moro amora ma inyalo bedo godo. To bende inyalo tudori koda kokalo yor SMS, namba na mar SMS en 33600.
daktari, wach mar dang'ni mar paro ni kopogore kod jogo marito jotuo, jatuo un bende thoro bedo kod dang'ni mar paro nikech ok ing'eyo kaka dhi bedo, ok ing'eyo kapo nono ni tuo ni dhi rumo e dendi duto te. Thothne onego bed ni jotuo bedo handled nang'o kochopo korka dang'ni mar paro. Wawere gi chemotherapy, wawere gi radiotherapy. Koro wang'iyane pach jatuo, wadonje pach jatuo, wang'iyane kaka inyalo res pach ng'ato nikech in owuon ema ninyiso e chendo ni chandruok chako ga gi obwongo kapok ochopo e del. Wang'e kaluwore gi thieth kata jotuo mwanene klinik, thothgi iyudo ni gina jok mawuotho kanyo to gine giparo ni ngimani gin oserumo kabisa. Nikech ji mang'eny paro ni kansa ok en tuo minyalo thiedhi, kendo ji mang'eny ong'eyo ni ng'ama oyudo kansa wachne oserumo, to ok en kamano e. Kaluwore gi thieth masani, luwore gi stage makano, nitie jok masani dak gi kansa. Kata mana stage mar 4 ma ji oluoro, nitie jok ma pod nyalo dak kode kaluwore gi thieth ma ng'ato yudo. Wang'e ni ji mang'eny pod Nyasaye nyakawo kaluwore gi tuo mar kansa, but nitiere jok ma be dak kode. Koro nikech onge ng'ama dwa dhi owe piny gik moko ber. Onge ng'ama dwa nuwo piny gik moko ber. Nikech malo kucho wakia no chal nade. Wakia komako kaka kocha chal, wawinja. Ji wacho ni nitie mach, jok moko wacho ni nitie na miel, jomoko wacho wer. Koro ikia ni bo wer arama ok ininde, ok iywe. Koro mago wakia. Koro en the fear of unknown to gik mwakia ni onge ng'ama dwa dhi kure. Dwa ni mondo wabed ka, wadak kuom higni mang'eny, wabed kama. Onge ng'ama dwa ni mondo dhi malo. Koro mano miyo jogo bedo gi luoro kabisa. Kendo samoro ka ng'ato winjo ni mjumbe makama, laktar makama, ng'ama kama noyudo tuo ni to Nyasaye okawe, to an ng'ama onge gi teko ni, ok anda bo ndulora kama, ok en kamano. Koro jok palliative doctors kata palliative nurses emo osebedo trained e yo maber, monego bed ni sa ma ng'ato biro e klinik, molo to onego ni chak sama laktar oneni mokwongo no. Ka laktar oseng'isi ni ma e thieth ma kama, onego bed ni imbi neno gi, giwuo kodi, gimi counseling, ging'iyo gik miluoro, ging'isi kaka onego dhi, gine mogo onego bed ni gi introduce ming'e ni jok ma tuo ma be nyalo wuotho kod miluongo ni support group. Aeto onego bed ni sa mibiro e klinik giwuotho kodi. Kabe to onego bed ni gilimi nyaka ot magi kaka idak. Gine jok ma samoro onego bed ni konyi kata ka in gi wach shida mar omenda mar thieth. Kata ka koro sa mari orumo, kaka nyoro jok manyiwacho ma sa gi orumo. Jogo nyalo konyi mondo ging'e ni to ere kuma inyalo yude kony. Kendo nitie jok ma be nyalo miyo ji kony. Koro magi gik ma miyo ma important monego bed address. Molo to sani kaka piny mar Kenya ka waneno ka joma nigi tuo nigi ma kendo chando wigi kabisa en wach pesa. Nikech thieth mar kansa ni opek. To pesa be sani onge. To pesa kionge go to ok inyal yudo yath. Yath kok iyudo tiluor ni ngimani nyalo rumo. Koro mano be gima waseno ka chando jok man nigi kansa kabisa. Mwa hope ni government kaka nowacho ni SHA pesa no gigole 500 gikele 800 nyalo konyogi, nikech en gima tek ne jogi kabisa. Nikech iyudo ni samoro yath en mana 200,000 kata 100,100, to laktar ong'isi ni ma yath ma kitiyogo tinyalo nene dweche 4 dweche 5. Iyudo ka SHA mari no oserumo. To pesa no ok en pesa minyalo yudo e yo mayot. Koro ma en another aspect waluongo ni financial toxicity ma sani ji mang'eny nigo kabisa jok ma nigi kansa. Aeto ing'e ni by the time mibiro neno laktar mar kansa ma koro yudo ni in gi tuo mar kansa, isewuotho lakteche mang'eny, osetimni test mang'eny, pesa osedhi. Samoro ne ok ing'e ni obiro bedo kansa. Koro mano miyo jogi nigi weche mang'eny kabisa. Waseno ji ma kendo ji oluoro kabisa en ni ka Nyasaye okawa to nyithinda bodong' gi ng'a. Samoro in gi nyithindo matindo ma pod di skul, ng'ama bo ng'iyo gi. Koro luoro gi miyo jogi niga gi weche mang'eny kabisa machando gi e wigi. Koro mae gima palliative care gi counselors gi konyo gi e weche makamago. Daktari nitiere kod penjo moko ka inyalo yiena kawiye penjo moko ariyo adek nyakwara Mugia Jwang'. Seche ma kawo penjo gi kik wiwil ni wayawo line chon. Or penjo SMS 23600 kata go simu mondo mi penja dak kata ngima tok thieth mar kansa. Daktari nitiere kod penjo moro kowuok na kuom Pamela kowuok Bondo. Pamela wacho na kacha ni ne oyude kod ranyisi mag kansa mar dhod nyodo, cervical cancer. Bang'e ne oyudo thieth. Bende pod onyalo duogo, samoro owinjo ga rem e piny iye, to monthly kata periods ge bende ne olal duto te.
koro kuom Pamela onego bed ni Pamela dok ga mondo lakteche ocheke. Onego bed ni higa mokwongo idhi ga ineno laktach bang' dweche adek. Higa mar ariyo inya thiyo dweche 3 kata dweche 4. Higa mar adek koro idhi neno laktar dweche 6 mano diriyo e higa. Higa mar 4 5 kanyo eko neno laktar kuom dichiel e higa. To kidhi ga onego bed ni laktar timo ni test, cheko dendi, pimi. Koro onego bed ni kosetiek thiedhi tidong' adong'a kamano. To bero onego bed ni idhi kaber to osiptal mano thiedhi cha mondo laktar odhi kodi mbele, nikech kansa mang'eny duogo ga kuom gari. Kansa mar cervix kwa tiyo gi masin mar thieth mar luongo ni radiotherapy ni onego bed ni periods lal kabisa, nikech owang'o kama tong' ni wuoke cha makoro onego bed ni tong' tiyo kendo. Koro mano nyiso ni periods onge kabisa. Ng'ato nyalo penjo ni to ba nyalo mako ich ok onego bed ni mako. Ok onyal mako ich nikech koro onge tong'. Nikech kata mana kar mfuko mar nyathi cha nowang'e modwedo molokore gi matin ma iye kanyo samoro onge collapse kabisa. Koro mano en ni gimoneno go gin gima nonego bed ni ing'iso Pamela ndalo mane timo ne thieth ni gik ma kamago bro timore. En point ma important nikech ber ka Nyakwara Mugi Ajwang' ng'eyo Pamela iwinjo wechego Nyakwara Mugi Ajwang'. To gima daher penjo daktari kapok adoka e penjo machielo yena mondo miaka usimu mondo ka wadhi nyime. Linet, hello, penj laktar. Hello. Linet machiegni? Awacho ni an daktari. Iwinje daktari? Okwa winji Linet. Hello. Yes, koro wawinji Linet. Ne nan gi kansa mar breast. Ko ne kora cham. Koro nan 3A. Koro sechegi awinjo ka side machielo ni awinjo ka reo ni to seche moko lal, seche moko reo ni to lal. Koro nitie yedhe moko ma pod amuonyo ga to klinik badhiga. Koro akani confuse nyalo bedo gi shida kendo. Kiny gi kansa mar thuno to in kora cham kora chich emo onyalo chakore kendo, onyalo chakore manyien. Gima nokele kora cham nyalo kele kora chich. Samoro onyalo wuok kora chich manosethiedhno kare cells moko nopondo maring madhie kora cham. Koro Linet onego bed ni ichek gi laktar mondo pim kono kabisa. Emomiyo idwaro ga ni kosepimi ndalo makoro in e survivorship onego bed ni dhiga titimo ni test miluongo ni mammogram mondo ging'i ni kono obed screened. Nikech onyalo yudo gi tuo kabisa. Koro iniyo ni screening mar ariyo, nitie screening ma itimo ni nikech wadwaro ni inya bedo gi kansa. To jok mosethiedhi manie survivorship onego bed ni dhi e screening. Kata cervix onego bed ni cheko gi gibedo screen nikech onya duogo. Gima nokelo machielo cha nyalo kelo mano kendo. To macha be nyachak duogo kendo. Koro Linet onego dhi hospital mondo cheke. To ko wawacho ni oduogo to bera kodhi e osiptal mondo mi ocheke. Daktari wacho ni higa mokwongo ber ka ng'ato dhi e osiptal bang' dweche 3 ka bang' dweche 3 kae to bang'e no dweche medo sudo machopo kama odhi dichiel e higa. Kata kamano kapok abiro e penjo na yiena kawie simo kiyiena. Hello Eugene, penj laktar. Yes, wa penjo ni ngama nigi higni 22 kae. To en ng'ama wiye wil kabisa kendo bende nitiere sama rame ma kata kone wach moro dakika madhi adek kama to en ng'ama wiye osewiyo. Koro wapenjo ni bende gini bende nitiere kaka nyalo dhi gi tuo mar kansa. Wich ma wil? Yes, wich ma wil. Daktari. Erokamano penjo tuono nikech kansa mar wich mar brain nyalo biro kaka ng'ama wiye owichore. Nitie kata jok moseter kaka hospitande kaka Mathare bang'e kopim gi oyud ni kar ne gin gi kansa. Koro momiyo sama in gi waneno ka in ng'ama tin kaka higni 20 ok uti gi yedhe ma tek gi manyalo kelo problems e brain mari, onego cheke gi laktar mondo timne
screening kata onego timne thieth mitimo scan mar obwongo mang'iyo ni obwongo ni ber koso obwongo ni gimoro nitie madhi mbele nikech kansa nyalo biro gi yo moro amora. Thoth ji biro ga kagi bedo ni wigi barogi aeto kendo gima kelo ji mang'eny en ni ng'ato nyalo bedo ni bedo gi oriere kata koro gik ma kanyo kaka wich waro gik ma timo kaka wil mago pod nyalo bedo kansa. To kwach ni kansa odhi hospital mondo cheke mondo timne scan laktache ong'e ni nitie gimoro kanyo kata gimoro onge. Nyakora Mugejwang' wayaw line ok ang'eyo ka director na bodwaro mondo mwakaw yweyo owachona ni mondo mwakaw yweyo ka waduogo abogombo mondo wadhi nyime kod twagni kik dhi mabor kik isudi kia kelo chandruok ber ka wang'eyo kik isud kata matin. Kendi. To parinoti marus gi Rajiv ka idonge. To ka wacho ni Rajiv gi Sanju en ng'at achiel. To sani bende koro ka kawuono ging'eyo ni in ok in nyaka thot. Gin gi ketho ngima gi kendi nyaka keny margi. Nang'o? Sanju. Montiero chung'ade malo mondo in kony. Ok in keny mar adwa kethre. Mondo wachna dier. In Rajiv wachna. Ariyo dak e od duka kendo mana kaka osiepna. Ani Rajiv. Ana matimo wendo. To ene mochalo chidalani. Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwongo ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Odusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. What is currently collected is not sufficient to run the SHIF fund. And then for the other two funds, the main challenge is that they are competing with other sectors, whether it's education, defense, and so on. Yangore ni jo-Kenya odiyo fuku kendo dagi chiwo sir ne okumba mar thieth mar SHA e yor omenda. If your physical appearance is an embarrassment, we will embarrass you. But if you are organized, the way we can see, the order in these responses, then it's like a tennis game. Senator medo siemo governors ni nyaka chope nyimgi mondo giler kaka gitiyo gomenda ka governors to pod ywak ni senators kotogi. Jaod bura masaboti Caleb Amisi koro gole kuku mar tend ODM milongo ni NEC ka ilero ni en nikech noyiere kaka jakom ODM Trans Nzoia.
machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV Ngima en mwandu waya online go simu or ote machuok penja laktar momiyo wantiere kod chenro ni ere kaka inyalo daka ere kaka ngima nyalo dhi nyime ne jatuo kata jagono ma ok jatuo ma ne rito jatuo daktari kanyo ema ne wantiere nitiere weche moko mani chako mulonwa ka kotere kod weche mag pesa ma abede miyo ga jidangni mar paro mokalo to mondo mi thiedh ng'ato pesa dwarore kopogore kod yore mag okumba mag thieth ere kaka sirikal kata kopogore kod ere kaka family nyalo siro jatuo e anyuola mantiere kod chandruok mar kansa. Tuo mar kansa kaka nisawacho en tuo ma dwarore pesa. Ochamo pesa to dwaro pesa. Nikech sasa midhi hospital ok inyal wuok kok igolo 3,400. Kata mano osiptende mag sirikal kaka Kenyatta nyaka igole gimoro. Nyaka gol ni file. Kenyatta mondo gol ni file en 1,500. Mondo idhi e lab en 2,000 moro nyaka igol kanyo. Koro en mondo idhi hospital ma thiedhi 3,000 moro kanyo nyaka igole. Koro en pesa mok yot nikech ka en 3,000 to kata daktari ne niga wig adek kata mana samoro jok mtie minene wik ka wik ok en gima tin. Koro nitie jok ma samoro konyo ga jotuo to pok wabiro gi jok ma konyo ji maber. Nitie jok moko ni Samaria ma Safaricom Fund nyalo konyo ng'ato to gin mondo gikonyi be nyaka en a process. Nitie jok moko Nairobi ka miluongo ni Faraja. Jo Faraja be konyo go ji. Faraja gin M-Pesa, hospital mar M-Pesa. Gimbe gin ga program ma konyo jok ma nyabedo ni gi shida ma pesa to en gima yot nikech en a long process mondo iyud kony kaka magoye. To gima no ber ka iyudo tuo ni onego bed gi laktar mari piny mondo plan ni to thieth na dhi bedo kiwango mane. Yath ma dhi tiyo ni adhi tiyo kode dweche adi. To ka nya tiyo kode dweche adi onego bed ni kiwango mar pesa bed marom nade. Onego ing'e ni to sa nyalo loso ni koma rom nade. To sa ni en pesa di midongo. Kiseng'e mago koro inyalo chako dwaro yo miyud go pesa kata ka in gi arambe matin inyalo konyo kata idwar pesa kuom jok macho manyalo konyogi mondo ibed gi pesa. Nekwanyo ka ji mang'eny inyore kabisa nikech ochako thieth to kia nodhi tiyo gi omuom marom nade to chope dier thieth to pesa rumo. Koro kar uduogo hospital to timo gang'o owacho ni kara koro onge gima inyalo tim awawa kamano. Nitie kansa moko ma pod inyalo thiedhi kata ma thiedho tieko pod inyalo miyi time. Koro iyudo ka jak moko pesa no rumo kane gichiegni tieko thieth ma mondo gichangi. Koro nikech no gitieko thieth tuo duogo. Koro koduogo molandore koro ok nyal changgi. To gin ji mang'eny. Ating'e ni kansa be nigi tuoche matindo tindo. Samoro kaka gin gi cervix gi yudo ka klot ogoyi piny. In gi kansa ni odonje choke ni otur. Koro ithiedho ga kansa ka to tuoche moko ka bi thiedho ga. Samoro mi chemotherapy immunity olwar. Ibedo gi complication man pneumonia kata mana mar diep ichaki iteri e ward. Mano en koro admission ochalo ka tuo machon mar ukimwi ma samatin ti hospital samatin ithiedho ma samatin gin thieth matindo tindo ma ok rum. Koro miyo ok en pesa monego bed ni pesa mathiedho mana kansa kende. Onego bed ni ng'iyo ni kansa mithiedho ni complication be nyalo wuoke. Ka nyalo wuoke pesa di minya thiedhi. Koro nyaka ket pesa moro bathe mok en mana thiedho kansa. Omiyo en very expensive. Ok en yot. Odwa ni mondo wakony jogie. Family onego bed together ka inyalo thiedho kansa successfully. Antiere kod penjo daktari owacho kata ni ka inyuol to in gi kansa bende nyathi chieng' moro nyalo bedo kod thuolo mamalo mar bedo kod kansa. Oteni wuok na kuoma matino chieng' kowuok Rweya. Erokamano matin kuom gimi penjono nikech jomatindo ma mine gi nitie jok ma samoro wachako thiedho kansa to koke gimako ich. Kata wathiedho kansa mo ine chemotherapy to ng'ato bedo gi ich. Kata watimo radiotherapy koni to ng'ato nosemako ich. Koro mago waneno mang'eny nikech kaka nowacho ni kansa tinde. Koro thieth mar kansa tinde inyalo thiedhi kata ka in gi ich. Chemotherapy nyalo ma nyathi bed safe. Chemotherapy nyami ka in gi nyathi e iyi mobed safe. En mana nyaka beda oncologist man gi experience mong'eyo kaka itimo gino. Nitie ji mang'eny makata higa mokalo nitie mama nwa thiedho mane nigi higni 36 to nonge gi nyathi
to nosebedo gi kansa kuom higni 5 to nokudwa nothiedhe. Koro sama nobedo gi ich no, ne en kansa mar thuno. Koke kansa ni ochako dongo kaluwore gi hormones mawuok mar nyathi. Koro chuno ni nyaka nomiye chemotherapy ka en gang'o gi nyathi e iye. Momiye chemotherapy monyuol mochako wadhi mbele chemotherapy. Sani nyathi en gi higni 1, embe en higni 1 bang' thieth. Gidhi maber. Chone mane giji oluoro gigi to sani to nitie yo monyalo thiedho ma ng'ato odhi mbele gi ngimane. Wayaw line Nyakora Mugia Jwang', Dr. Primas tiere studio, kawuono kwadwa ng'ane kaka itimo chemotherapy kod weche makamago to enena penjo. Wasonga, hello penj laktar? Yes. Tumenyinga Elias Wasonga. Machiegni? Awuoyo from Homa Bay. Adhi e osiptal abedo dala ni an gi prostate cancer. Motim operation. Baadaye koro nokita nadhi e clinic adhi e chemotherapy. In the process lead to tinde na koro oking'eyo to clinic adhi ga pile kaka nonde ikna pokalayo. Kore ma penyo to manyalo bedo ni matima. Prostate dende lit kabisa. Koro kansa ma prostate ohero donje choke. To samoro choke modonjone manyalo kelo rem mane mamiyo ga dend ji bedo malit kabisa. En dend mar remo kabisa. Koro nego dhi laktar mondo timne picha mang'iyo choke ne. Ka nitie tuo choke nitie yedhe ma thiedho choke. Mana tijne en mana thiedho choke mondo rem kata mondo choke kik tur, mondo choke obed mayom yom. Koro yedhego nitie mithiedho to nyaka ng'e ni to kansa ne en e chogo koso onge chogo. Sababu nitiere ka wamiyo ji sindan mar hormones be nyalo miyo jok manigi arthritis gi no medre kabisa makendo kel rem. Koro onego advice mondo ne oncologist mare mondo gi discuss cheko choke ge mondo ng'e ni choke gi ber koso choke gi ni complication monego thiedhi. Pichego rach achiel nigi na Nairobi mag iluongo ni PET scan. Kaka mar prostate nigi PET scan micheko dend te nyaka choke. To en nacho ni nyaka bi Nairobi ka itimo ni test no. Gionge dala kucho. Antiere kod penjo machielo ka daktari. Penjna laktar ni kaponi kansa oduogo ni to ifwenyo ka osekalo be inyalo thiedhe morum kendo mano matin kawuok Rweya. Kapok wakawo mano yena mondo mi akawie simbi Eunice. Eunice, hello penj Winnie, hello penj laktar? Machiegni? Apenjo laktar niya. Apenjo daktari niya. Wawinji dhi nyime. An gi jatuo mar kansa. Wawinji dhi nyime, Winnie? Nyaka are kanyo to. Asebedo gi dang'ni mar paro denda rama gi kaka nyiche en bende dende rame no. Koro chunye paro mana ni koso an be dabed gi tuo mar kansa. Daktari nyalo konyo na. Daktari, Winnie ne en caregiver. Jatuo ne okalo. To wacho kacha ni betito wiye ka dende rame mana kaka ne jatuo ne cha dende rame. Koro openjo ni to debede ni dende bendo gamo tuo ni gamo kansa no. Koro mano aneno jo kaka Winnie go ng'eny kabisa. Nikech gimano wacho ni nitiere luoro kabisa. Jok moko be ji mang'eny paro ni kansa, tuo mar kansa nyalo gamore ni ka in gi kansa mar thuno. Tan kodi seche te anyalo game. Koro Winnie onego bedo dhi osiptal mondo onyalo dhi mondo owach nego gi psychologist kata jo counselor. Onego pime mokwongo ng'in tang'o momiyo obedo gi dende rame. Dende ramo ng'ato e weche mang'eny kabisa. Ko ni onge tuo koro onego cheke gi jo palliative kata jo counseling mondo ng'in to en paro mang'eny koso ka en paro. To mokwongo onego cheke ni onyalo bedo gi tuo mar choke, malaria, tuo manyalo miyo dend ng'ato cham. To kansa ok wuoga ni landore kuom ng'ato nikech bedo kode machiegni kata kimule kata kituoe.
Antiere kod penjo mane wakao kane pok wakao mar wini daktari. Mar kapo nono ni ng'ato oyudo thieth, kaeto thiedhe kaeto tuo duogo. Bende inyalo thiedhe mochako rum chuth. Kata kamano kapok wakao mane inyalo yina kao simb Rose. Rose, halo penj laktar. Apenjo ni anya jimo. Dhi nyime wawinji. Ne an gi tuo mar kansa mar cervical. To nothiedha morumo ma MRI mogik nonyiso ni koro onge gimoro. Koro sani to onding'a ochako goya, onding'ano rama mokanyal dung'ora, ok odwa natim gimoro amora, koro orama kabisa. Koro kang'e na nyatimo nang'o. Intiere kod mane, Rose? Antiere Kisumu. Intiere Kisumu. Erokamano Rose. Gik ma biro ga bang' thiedho kansa miyo jok manigi kansa bedo gi luoro kabisa. Kaka ji mang'eny kaka Rose nyalo luoro ni kansa ni koso wuok kama nothiedhe cha moringo dhi onding'a. Kansa nyalo wuok kama othiedhe modhi kamoro dhi e choke. Kansa ohero choke. Choke gi dhien mondo gipond kanyo makata kothiedhi to koro yath ok bichopo e choko. Nikech chogo chalo mana kidi mano mar achiel. Ji mang'eny kaka Rose ma kothiedhi gi kansa mar cervix no. Masin mar radiotherapy miketo cha berego ga choke ma onding' ji. Thoth jok ma kamago bedo gi side effect. To side effect ni nyalo biro kata mana higni 4-5 kata mana higni 10 pak thieth. Mar adek, kano thiedh Rose ovaries kuonde ma tong' ma nyathi ka tongo no wang' morumo te. Koro odhi e menopause. Koro oonge gi hormones ma protect from backache mag mon. Eno kaka ng'ama koro do motegno ma koro ne menopause ochako bend nikech chogo regore. Koro wabedo gi regni mag chogo jok mose thiedh kamano. Kolo regi masin moket ka onyalo ramo choki kabisa. To mokwongo wino nego dhi mondo ocheke gi laktar, ogoye picha mondo ng'e ni to chal nade, onge kansa kanyo. To koyudo ni en gi complication ma kansa, koro inyalo miye yath maluwore kanyo. Koro inyalo ni ka lakteche mar oncologist ok nigi ujusi mang'eny kata onge kaka nya thiedho mano, ginyalo tere lakteche miluongo ni mag choke orthopedic mondo ng'i onding'e no mondo konye. To thoth ji mang'eny samoro onge kansa, en mana complication mag thieth. Amana mi wadwa ni samose thiedhi kansa nyaka oncologist bet osiepni kuom ngimani te. Samoro bang' higni 5 wakawo ga ji waoro ji mondo odogi dala kucho, to lakini dichiel ka dichiel na ber mondo ne oncologist mondo ng'in to dendi dhi malo. Nikech inyalo no lakteche ma ok en oncologist samoro ok ginyal relate kata ok ginyal ng'e ni thieth manomicha ema kelo complication go. Nikech samoro en complication kata en midhiero mabiro kotenore kod thieth, ok onyiso ni en tuo cha emoringo dhi kamachielo. To nyalo bedo midhiero. En mani nyalo ng'eyo ma ka iwuotho machiegni kod laktar mana kaka ni daktari wacho cha. Daktari, nus dakika kata dakika achiel e twagni duto te ne wachake tich ang'wen mokalo. En ang'o mok diher mondo mi nyikwara mogi ajwang' wigi owilgo? Gima duong' kabisa en ni samose thiedhi gi kansa, ikibed gi luor, inyalo chango. To kaka ichango pod ibo bedo gi tuoche matindo tindo machandi. Dhi ir laktar mondo igo mbaka mondo pimi mondo ng'e ni to ang'o machandi. Nikech thoth ji mang'eny paroga ni ka gichako winjore machielo en mana kansa moduogo. To kendo gima onego ji otim en ni onego gibed machiegni gi lakteche miluongo ni palliative doctors mondo ken gi wuotho, nikech wuodhni tek. Oncologist ok nyal tieko weche te nikech gintie gik mang'eny ma biro gi tuoni. Koro jo palliative go konyo ji. Kendo nyalo miyo wuoth bedo yo mayot kabisa. Kaito bende juma mokalo ni wachonwa kacha ni nyaka ji wuoth machiegni kod lakteche molonye weche mag chiemo, kaachiel kod lakteche ma olonye weche mag paro. Koso ken kamano daktari? Kamano to magi te iyudo gi palliative care centers. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi daktari, nikech aneno ka thuolo osemaya wang'a. Samoro nyakwara mogi ajwang' nitiere kod penjo, odwa ni mondo imed ng'ado ne rieko, imed puonje, inyalo yudi kanye? Inyalo yuda Kenyatta namba 46 Doctors Plaza kocha kata mana hospital mar Fortis namba 910 9th floor. Kata namba nyalo miyo kama abiro kode. Namba en 0704 36 8 6
27. Inyalo nuoyo 07043868627. Koro nyalo go simo to secretary kao then tabro gocho ni bange. Erokamano ahinya Nyakwara Mugia winjo wechego yiena mondo mi akawie thuolo ni aduok ne Dr. Primus Ochieng. Erokamano mathoth. Daktari puonjowa kendo sasa mwaluongi okiolga ibiro kendo ibiro gi chuny maler. Waduok erokamano ok wakawe yoro yiem. Med konyo oganda, med puonjo oganda. Erokamano ahinya ne Daktari marwa, ne jogo ma ochung' ne chenro ni e kidienje mopogore opogore, ne jogo mochung' ne duola kama oting'o Kevin Geni, jogo mochung' ne taya kachiel kod cameras. Waduoko erokamano mathoth ne director na Alex. Erokamano ahinya ne producer na Papecho Okoth Nyameja. Erokamano mathoth. Maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar Penj Laktar. Med kete mana ka mondo mi wayud kaka wanyalo puonjore wagolo dok e itwa nikech kia kelo chandruok to ngima en mwandu. Nyaka kendo odiechieng' machielo iluonga ni Ruth Otieno. Oriti uru masane.